Nyaka weche matimore e kaunti mano ma Baringo. Jotelo mawuok e kaunti ma Baringo koro dwaro mondo sirikal otiek kuo dhok mago mogoyo tach e gwengego mago mag hoho mar Okak. Ginore ma bende giwacho ni ok dew kata mana deko mano dine deko makamano ok owito dine ok owito jolweny mano madirom 10 kamoting'o jamadar Francis Ogola. Giwacho magi e kinde nyasi mar iko ma bende notimore e gwenge mago mag Baringo. My tribute would be 1,000,000 pages, but I only managed a paragraph. Death hasn't been fair to us at all, because we believe you still had more beautiful moments ahead to share with us. Niliwahi kusoma mahali ambapo alisema anataka ku rise to the rank of a 4-star Chief of Defense Forces, which he didn't make it. But let me tell you, he is already promoted to CDF in heaven. Hii kifo itakuwa mwanzo wa kazi ya kusafisha na kuleta amani katika bonde hili la Ufa.